Jogo mane tulo mar yiero ma higa 2007-2008 odaro e miechgi koro ochomo kuma biro buonjo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki yango dwaro mar biro chulogi. Kata obedo ni piny owacho noseketo tenge omenda manonego chulgi, ng'ikruok nobedo kendo ne ok giyudo chudo margi. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. Ji mang'eny onge gima waseyudo. Ka Nyasaye oyie ni ginyalo chulowa, duok ne Nyasaye malich erokamano nikech waneno ng'wonone. Ma biro bang' jaod bura ma Seme James Nyikal chwalo ywak e od bura mamalo e lo jogo mane tulo manomuoch tok yiero ma higa 2007-2008 ne odaro e miechgi kendo rocho ngimagi e yore mopogore. Me, I saw all this. I released those guys from mortuaries. The sick ones, I went there. I went to hospitals. Let's open it up. And my insistence on Seme is not just because that's my constituency, but it is the gap wherever it may be in the whole process. Bang'e jatend migawo mar arita maiye Kithure Kindiki nochopo e nyim kamati no mar od bura marango ywak jopiny motelne kod jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai kendo singo ni IDPs go biro yudo omenda go maonge chochni moro amora kendo. Kendo minister kano biro no woro ni gini en gima no serumo, but kane Dr. Nyikal kod committee mangima no loso kode no neno adieri mar wach. The unutilized funds which were returned to the government were occasioned by various reasons. Many of the people who had claimed to be IDPs could not prove that they were indeed displacement. Some of them were imposters. E county Mamigori, Frederick Mboya, mainja goro mar IDPs e Kenya mangima, lero mibadhi mogoyo tach e chenro mar chwalo omenda ne IDPs go. No wadha timo maandamano Nairobi, mano wadha timo maandamano nyaka State House. Kech ne wayudo report ni nitie some offices mano kao pesa wa mag IDPs. Until up to date, pod nitie 2 billion ma pod nolal nyaka kawuono pod cannot be ok nyal bedo traced. To enang'o makelo pogruok e kind omenda ma oganda go owinjo yudi. Weche mag IDPs jomoko kawo kaka business kendo giloko kode ohala kendo there are so many groups mowuok kaluwore kod weche mag IDPs gi, but the only organization mabedo recognized kod government is National IDPs Network Kenya, not any other group. Kotelnegi kod jatatije margi Eriko Yugi gilero kit midhiero magi kaloe nyaka ne tulo makamano timre kendo rocho kit ngimagi mapile. Ma ndi ngima ma jaduong' ndege odak gi sama wuoyi kodine. Ndege kaka ne nyithinde uiko nyithinda par koda dhano familia par koda chiel nodong' ka en kende. Eka nobiro eka ncho kendo ma nyathi maduong' sane kore ka ne klas 6 to ne en ng'at manosebedo nyaka nyawana. In Muhoroni sub county an gi ng'ato mane chiege oringo gi nyathine molal nyaka sani pok onwang'. Ma obedo raura ma en mako mana lwete sani min gi maka lwete ma onge kuma dhiye kowuok to ringa nikech wach no noyude Naivasha. Mili Odongo kod Benta Amimo lero chandruoge mane gikalo e kendo gineno e kindo mane tulo makamano omuoch. Nadhi wero to gino yuda ka dhi e wero koro kaka ne liseso kotienda choke ga nokere pok oduoko nyaka sani koro anasika wuotha maka onge loth to kanyal wuoth kendo noketh gigewa ma an gira mora nokethi. Jomoko bende no wang' gigegi makata kuma gichomonge. Oganda go manoroch ratichgi madago ngimagi kaka pile koro ni kod kwayo. Wakwayo ni kasi ni thuolo obi olemo wa Kisumu mondo ne IDPs go te owinj dwach IDPs. Opari IDPs nikech IDPs winjo matek. Tulo manomuoche pachoka tok yiero ma higa 2007-2008 noweyo ka orocho ngima kwan ji maromo 84,597 e imbo mar Kenya kende ka Kisumu County norocho ngima ji maromo 15,963, Homa Bay ji 7,868, Migori ji 14,336, Siaya ji 20,194, ka Kisii ji 15,342, Kakamega ji 942, kachiel kod Trans Nzoia mani kod ji 10,112.
Geno nitie ni jogo duto koro biro yudo chudo margi kaka winjore maonge ng'ikruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.